no e Ramogi TV. Kwa dhi nyime gi weche manyien, en ni riwruok mar Jolweny moserutaya mawuok e kaonti ma Siaya oyango ni gichiwore mar konyo e weche mag telo e kaonti ma Siaya kaka yo mar jiwo winjruok e kind jotelo. Ka gilose skul primar ma Karapul e boma ma Siaya bang' chenro mar pidho yien. Jolweny go machon mawuok e kar chung' od bura ma Lego Usonga okoni bedo ni ne giserutaya ok nyis ni giol. Gikoni bende ne gichiwore mar chwalo lony mane giyude kinde mane gitiyo kaka jolweny kotenore gi rito alwora. I also pray for the headmaster. I'm going to reap lots and lots of fruit. There's also the media who have taken the coverage in this. Akwayo ne county government ma Siaya mondo ginge ne waritaya to podo kwa all one egweng one senior citizens mane county koro ginge ne wantie pil mara ni nyithindo kata kod joma dongo kata gu members wa pidh yien kibeti tiend yath tiwinjo kibet kamo kwe. Kora kwayo ni nyathi ka nyathi kichopi dala kikwal pesa kwa baba unomi pesa ipidh yath. Kopogre gi manya kwa Ramogi jonga tiri nyake kaunti ma Kisii.